Opakruot nikwara mugiro kama na inya kumketera mugi TV kaone wang sai chenro moro mar duol wantiere ka endgi Wilson Ochok ka jaka buoch ko beta manager loko maro bedo kode nyake chenro moro mar duol bange makidiny mokwongo odhi ngisi mosebedo katimore pachoka kwa kanyo to biro bedo piny gi jolony ariyo Kano Ambrose Weda ma en okil to gi Frederick Okango jakanyo mar Azimio la Umoja wadhi go mbake chik mar omenda mar higa mar 2024 sani seche mowuoye ni komiti mochung' ne weche mag omenda e od bura kao pach jopiny wacho ne ginang'o chik mar omenda ni ober koso rach to be gibiro winjo gima jopiny wacho nikech higa mokalo nwaneno kane jopiny wuoyo to ng'eny gima jopiny ne dwaro nogikete tim to chik mar omenda mar higa mar 2024 ni ober koso rach mane paro mimbe dwa winjo kuomi ka endi 3-6-0 kaka inyalo yudowa nyiswa kama inene Ramogi TV gi pachi e chik mar omenda mar higa mar 2024 mano mbaga mama ugoyo e chenro mar kidieny mar ariyo mar chenro mar duol anto nyinga kaka pile Trevor Ombija jandingo panga jonyakachi dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa bagi weche manyien mawango. Tutafute njia mwafaka ya kukubaliana ya kwamba sio lazima iwe koti imetulazimisha sisi kufanya biashara ama ilazimishe Mombasa kukubali ya kwamba Mogoka inaweza uzwa pale. Do chungo kuma nyocha counties ma Mombasa, Kilifi gi Taita Taveta oketo ne oboke ma inyamo mar Mogoka. Jolos mwandu gi jolonye uchumi onyiso jood bura ni kikadh chik mabiro medo usuru ne mwandu ma jopiny tiyogo kaka chiemo. Nademanyo chanjo mane lo ka chanjo onge. Nonyisa ni biro inform. Asebedo kago simu ka penjo to nyisa ni poko biro. Jonyuol onyiso luoro ni onge mar yedhe chanjo mar nyithindo nyalo kelo midhiero ne nyithindgi. Mae kama ngochake mbaka bange chenro mar duol ni riwruok mar jolos mwandu e pacho kae ndi miluongo ni Kenya Association of Manufacturers obwogo weyo chulo usuru kaluwore kod paro mar chik mageto medo usuru pacho kae. Joket mwandu go koni ginyalo ng'wano andgi kendo magidar nyaka piny mar Uganda kaluwore kod usuru makech ma sirikal geto kuom johala. Riwruok mar jolony e weche uchumi kod usuru ISPAC bende oseyo sirikal e okenge masani geto koda kamedo usuru ne chiemo kod modhi mag tedo e pacho kae ndie. Ne gilose twak mar chiwo pachgi e nyim komiti mar omenda e od bura mamalo mabiro ng'isi kaka ne twagno dhi e mbele bang' daka moko matin. Lakini sani wadhi ni weche moko ni Tend County ma Mombasa kod Taita Taveta oyudo ng'ikruok bang' doho ma Meru golo chik mondo mi county no kik kete tim kum mar Mogoka manyocha giketo. Maendi en bang' riwruok midendo ni Kudherema Mogoka Sacco rengo dhi e doho mar kwedo okang' manyocha Tend Counties go kao mar kumo ohand Mogoka kaachiel kod tiyo kode. Joja oko nigi ler ni kwa Mombasa. Ne jo hand Mogoka e kaunti ma Mombasa bang' doho ma Meru golo chik ne Tend County ma Mombasa, Kilifi kod Taita Taveta mondo mi kik ketie tim chik manyien manyocha gikadho mar kumo ohand Mogoka kaachiel kod tiyo kode. Ng'eto mar burano ne obiro mana odiochieng' achiel kende bang' jatend piny Kenya William Ruto bago romo gi jotelo mawuok e counties ma ipidhe ma Meru kod Embu keto singo mar siro pur mag mwandugo. Lakini kitu ambacho tutaona ajabu ni rais kuwaita wale jamaa wa kule juu peke yao bila kuwaita anga viongozi wapi wa pwani, kumaanisha hili zao lile wao wamelitilia thamani kuliko kukwetu. Sisi tunamwambia rais kama mambo yatakwenda namna hiyo, sisi wakazi wa pwani pia huenda pia tukashtaki serikali kwa sababu unatulazimisha kutumia mambo ambayo ni mabaya. Kwa nini Gachagua amwage pombe? Kwa sababu watu wao wanadhurika. Kwa nini huku Mheshimiwa Abdul Samad akisema hautaki Mogoka wao wanalazimisha? Kuna nini? Hata county pia wao pia wafanya makosa kuwapa license. Kuanzia sasa kama wao wako serious kweli wasiwapatie license vibanda. Gikoni okgimor gi okang' mar jatend piny keto thenge omwom maromo nus bilion mag bero pur mag Mira kod Mogoka kagilero ni thoth mwandu mag puothe kadhodh nam chumbi mani kod chiro maber to ojwang'. Kwa nini Zawadi alipewa fedha na tunaona rais wanalekea milioni 500? Hizi korosho zetu na minazi yetu haina maana. Sasa kumaanisha sisi wa pwani tumetengwa ni nini? Rais atuelezee hizi 500 anazowapa za Mogoka waje na sisi tunadhurika na za Mogoka. Kwa nini sisi zao letu la korosho hatupati pesa na nazi? Sisi kufinyiliwa tu, hawatuletei mazuri, watuletea ile
tupa wale ambayo ninio kama dumping site ni Mombasa, hatuwezi kubali. Isechego gogo kaunti makwale to ne ogwenyore paro gi counties mamoko man kadho na mchumbi kendo wuok oko ayanga ne gin ok gibi keto kum mar mogoka kaluwore gi chike mapachoka. En gino mamoko kuom jopiny koro tuoni itiyo godo e yor siasa ni mar jogo makwedo piny owacho ema chal ni kwedo mogoka ka jogo masiro piny owacho bende siro ohala no. Tunaungana na wengine kupiga vita utumizi wa mugoka. Of course hatutoweka bani kwa utumizi wa mugoka kwa sababu ya kisheria, lakini pia tunawafuatilia zile njia za kisheria ili kuhakikisha utumizi wa mugoka unakuwa regulated. Jodak ma Mombasa ne bende ogolo paro mopogore motenore gi ng'eto mar burano. Wajo Mombasa wawacho ni nitie gik moko ma wa make decision based on the basis mag mogokago. They are baseless. Nikech ka sirkal maduong' ma wuon piny ne osebedo magitimo uchunguzi mag through the government chemist momiyo gi the aspects mag that mogoka to ne giyudo ni en gima ber as a cash crop magiyie mondo omiyo pidhe. Onge sirkal maduong' mar Kenya moseloro mogoka ne mogoka kipidhe Kenya. Governor maro maluongo ni Abdul Samad osetimo uchunguzi mondo omiyo chok makoro okaw okang' ni kodwa chingo mogoka ok en gima no chiew odichieng' to wacho jiwe mogoka. King'iye sani madhara masino sekretari Kenya ka ni malo omiyo en gima oningore be nigo marufuku mondo kik chak tikode kumora mora. Jowuota gi nitie matinda tino mamoko dhi sikul to gipondo mana ka gisoyo ofuku to ka gibiro nyithindo mana chwe tinde moko dhera ka gimadho kata nyathi komadho kata mana chai to seyie kata gima nyathi ochamo to onge koro an be gino mako dhoga ta koro gimobiro mana kalum to chon mane wadongo to gigi to ne onge wan mira mane waneno to mira gi ne ji ne ok cham gi ne gi onge ni gin gige meru gi Waswahili to makoro biro machalo lot boni eri to koro tamo wang'wa. George Aoko, Ramogi TV. Wadogane mbaka machiko uchani riwruok mar jolos mwandu e pacho kae Kenya Association of Manufacturers obwogo weyo chulo usuru kaluwore kod paro mar chik mageto medo usuru pacho kae ndiye. Joket mwandu go koni ginyalo ng'wano ohandgi kendo gidar nyaka piny Kenya kama gidhi Uganda kaluwore kod usuru makech ma sirikal geto kuom jo ohala. Riwruok mar jolony e weche mag uchumi kod usuru miluongo ni ISPAC bende oseyo sirikal e wi okenge masani geto koda kamedo usuru ni chiemo kod modhi mag tedo e pacho kae ndiyo. Ne gilose twak mar chiwo pachgi e nyim komiti mar omenda e od bura mamalo. Engines are not running at optimal speed. This country will not create jobs. This country will not create revenue. All these methods of creating of collecting taxes will come to naught, will matter to naught. Unless businesses make money. Tariff from 11,608 to current excess rate of 11,608 to 12,000. All these or 10%, methods of creating of collecting taxes will come to naught, will matter to naught. Motorcycles are useful for unless businesses make money. There is no way government will make money. Even if you put tax at 100%, it's not going to happen. Please retain them as they Our are. appeal I think the revenues is stabilize, please grow. allow No us to to manufacture. and all Please allow us to produce. Kwa kanya twadhi mbele gi weche mapogore kaendi ni od bura ma Migori koro idhi taa kod Christopher Rusana kaka speaker bang' MCAs yiere kawuono. Rusana ne oyudo ombulu 45 kendo oyombo Francis Ndar mane oyudo ombulu 13. Speaker no ma ochamo muma mar apis bang' loch mare nosingo tayo makare od bura no mosebedo kod ywaruok e higni mosekalo. Jafwambo marwa George Juma miyowa ler. E yiero ni e komno mar spika manokelo ji 11 Christopher Rusana ne olandi kaka jaloch kendo chamo mar apis bang' MCAs maromo 45 ne ogone ombulu kuom ombulu duto mane ogo maromo 50 kod 9. Swear that I shall always and diligently serve the people and the Republic of Kenya. Thuolo mar ariyo ne okaw kod Francis Ndar manoyudo ombulu 13. Kalan Chacha Mangera ne obiro thuolo mar 3 kod ombulu 1. Jochung' mamoko ma odong' 8 ne owuok kod lwetgi nono. MCA duto 50 kod 9 mag od bura ma Migori ne ogo ombulu ma yiero spika, yiero mane otim
e lwasi mar kwe. Many people predicted a lot of tension, a lot of war, a lot of push and pull, but we thank God because we have cleared peacefully and we've had Christopher Osana elected as the Speaker of Migori County Assembly. E kinde twak mare bang' kapis kaka spika, Rosana ne owacho ni oikore mar tiyo machiegni kod MCS duto mondo okel lokruok madwarore e od burano. Adwa singo negi e mbele uka ne kichune mugolo duondwa oko ne jopiny ne adhi tiyo gi members ma Migori County Assembly machal te maonge yiero maonge bagwa ng'ato mondo dongruok obedie Migori County. Ne wanadhi neno ni koro tudruok obedo makare e kind 10 county ma Migori kod MCS duto mondo chenrogo mag dongruok koro chop makare. Obed chik ma olos manyien, obed budget, obed report moro amora ibiro lose kendo tiyo kuome e yo mapiyo mondo doge executive kucha mondo tine go jopiny ma jo Migori. MCS no wani koro giikore mar tiyo machiegni kod spika manyien moyier maneno ni chenrogo mag od burano koro chopo makare. Adwa go erokamano nikech wayudo spika manyien ma wan go gi confidence ni dhi tiyo matek kendo dhi riwo assembly nikech assembly ne nopogore to kawuono wang'eyo ni spika mobiro o promise wan yo dhi riwo assembly ni kendo dhi duogo glory mar assembly ma Migori. Those who are inside, you heard that he has even called the House Business Committee to sit immediately. It's only the House Business Committee that slots business. So once it has sat, we are going into the second and third gear to ensure that all the other services that are required by the Migori County people are delivered on time. We are in the month of budget making, and we have a deadline of 30th of June, so we have a lot in our entry. Rosana obedo spika mar ang'wen mod boni ma Migori koro bedo godo nyaka ne chakre higa 2013. Joma osetiyo kaka spika mar burani gin moting'o godo Nogola, Boaz Okoth, kaachiel kod Charles Owino Likoa, madutogi ne othul oko kod MCS ka iterogi kod keth ma opogore opogore. MCS osebedo ka ywak ne spikni ma gisebedo ka giyiere kinde mokalo. Ok osebedo ka chopo dwachgi kaka owinjore kendo ok ta od burani e yono makare ka sani oganda koro keto wengegi mar ng'iyo ni to bende spika manyien ni dhi chopo dwachgi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Koro oseyangore ni counties ma pacho ka biro yudo pok mar omenda maromo siling bilion 400.1 e iko omenda mar 2023 nyaka 2024 bang' komiti marango weche mag omenda e od bura mamalo kod Senate chopo e winjruok. Winjruok ma kamaendi nobedo bang' ywaruok mosebedo e kind od bura mamalo mane dwaro ni mondo chiw siling bilion 391 ka Senate to ne dwaro ni mondo chiw ne county siling bilion 415. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. En winjruok makoro chopie bang' twak ma osebedo e kind Senate kod od bura mamalo e wi kwan mar omenda ma owinjo bed ni chiwo ne counties e hik omenda mar 2024 2025. Romo margi mane gibedo godo wuok tich e od bura manokelo kanyakla jokanyo mag committees marango weche omenda e od bura kod Senate noyware bang' committees gore bedo kod paro achiel kuom kinde malach. Gikone to ne gichopo e winjruok mar chiwo siling bilion 400.1 ne counties ma pachuka ikomenda mar 2024-2025. Jakom budget od bura Ndeni Nyoro manotelo ne romono owacho ni ma e winjruok mokwongo ma Senate kod od bura oyango bedo godo e wi pok mar omenda ne counties ka koro kwa governors mondo mi oti makare gi omenda go. The shareable revenue for that will be going into our counties has now moved from the previous figures that were there from the one from the National Treasury, there was another figure from the Commission for Revenue Allocation, and through that consultative process and the mediation, out of the shareable revenue, the equitable share that will be going into our counties is now captured in the report, and it is 400.1 billion shillings. I am mentioning this because in our discussions, that will also be pivotal, even as we interrogate the other figures. So the equitable share going into our counties is now a historic figure that shows how supportive we are to devolution. Senate osebedo kadwaro mondo michiw bilion 415 ne counties, ka od bura dwaro mondo michiw siling bilion 319 ne counties ka giwacho ni aguch Kenya onge kod omenda moromo. Senate oyie dwoko piny omenda no gi bilion 15 ka od bura oyie medo siling bilion 9 ne counties e wi omenda no mano riko gi dwaro mondo mi omige.
Ndindi Nyoro lero ne gimedo twak gi jokanye sekta mar budget ma pachoka marango kaka omenda no biro chopo ne counties kaka winjore. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Mano pesa mabro dhi counties higa mar 2024 nyaka higa mar 2025. To ji ang'wen owito ngimagi e masira mar apaya otieno ma piny orugodo kawuono. Tok nyamburko mar matatu moting'o ji 14 tuomore kod trailer e gweng' ma Sobea man Salga e apaya madhi Kisumu kowuok Nakuru. Ji ariyo nowito ngimagi otieno manyoro ka moko ariyo nowito ngimagi kawuono ka giyudo thieth kaluwore kod joneno. Matatu no mar Nanaki Sacco mane oting'o ji 14 ne otuomore kod trailer kane okwepo tuomore gi gari moro mar Probox mane owuok Salga kochomo Nakuru. Nyaka sani ji 9 osewito ngimagi e jumbe 2 mokale masira mar apaya e yo ma Nakuru kochomo Kisumu. Tena hadi Nakuru. No, sikujijua, nilijikuta niko hapa. Madriver tu ndio wanakimbisha hizo magari sana. But ni tuseme mambo ya traffic wanapoa sawa. Tulipata majeruhi wenye walisemekana walipata ajali pale Sobea. Kwa wakati hawa kulikuwa na wanaume 9 na wamama 2. Unfortunately, wanaume 2 walifariki pale casualty, walikuwa na majeruhi mingi. Alafu kuna wenye walitibiwa, 3 walitibiwa na kwenda nyumbani. So kwa saa hii wenye wako kwa hospitali ni wanawake mama 1 na wanaume 5. Wote wako fractures, head injury, abdominal injuries, lakini wote wako stable. Wadhi yo moro machuo kudo kuto nguchi manyien mobro kelo irika endie aneno ka useuro ote moko ka ni Ramogi TV wach mar Mogoka koro nere ni okoa yor siasa. Ere kaka do ma Embu kuma Mogoka ipidhe ema golo kum utino maber ne jo utende duto ma Fred Osuru kani Dandora makamo wacho ni driver chik mar omenda rach kikale bunga ubedri dindo tali kama na yo In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexity of father-son relationship collide, the son must choose his path and his own lady. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where River Divides. Watch the best content on the show, only on Viewsata. As long as you tune in before it ends. It depends with what you're drinking. Shake out the new Showmax app today and get every Premier League game live on your phone for just 500 shillings a month. Shika Showmax. Streaming forever. Wameru wote mahali mnaniona, Wakenya wote, jaribuni hiyo namba *487*3#. Utafaulu. Unapata 1,100 Kagendo
na unapata pia gift hamper. Asante nyumbani wasalimu wote na uwaambie kwamba wajaribu, maana you never know, Jumatano ijayo labda kutakuwa na mwingine kutoka Meru hapa. Sikiza chapa ushinde. Baya tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Non kero yang ne chulfre mari kokalo e yor mbui. Nonane ka yudo receipt mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Receipt mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Ka inu matatu dwarore kokalo mokumba mari mondo ibed gi yore mag yudo kokalo e lony manyasani mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Kai paro ni in kod peke wi chal mar ngima mar paro mari. En gima kare kendo mowinjore ka ineno laktar. En gima kare mondo yaw chunyi ilos kod ng'ato ka ngima bedo ni matek. Malingling mag ng'eyo e wi ngima mar paro. Okelni kod Royal Media Services. We care. Register, deposit, wekelea stake yako na ugonge mamili. Game sasa iko in your hands. Cheza na pesi yako. Cash out winnings at your own time. Gonga ushinde sasa. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Gonga. Erokamano kuom keto Ramogi TV kaendi jokanyo ahinya to jonyuol koro kwayo piny owacho mondo tem matek neno ni midhiero mar nok mar yedhe chanjo nyithindo pacho kae orumo. Jonyuol ni kod luoro onge mar chanjo nyalo rocho ngima nyithindgi mathoth e pacho kaendi. Millicent Adhiambo miyo ler mar wach. Thieth mar mama mayudore e boma ma Kisumu wedo ka opango yedhe mine kod mbonyane chanjo mar mokwongo kod nyute mokwongo nyuole jumbe ariyo nikech nok chanjo gi nyithindo te thieth. Nyathini mondo ochwal mokwongo nikech iwacho ni onyuol onego bed ni chanje first dose do before onyuol Saturday and district. Ino mani wono mondo ne nyathine ochinjo mare mokwongo maole Osman Kisir odapisa Malumumba Ruth Opiyo Manioko ni sani iyudo kwan mamalo mar jonyuol mamanyo chanjo ne nyithindgi nikech nok mar yedhe chanjo e ute thieth mopogore. Koro onego otere oyud chanjo mare on Monday. Nadhi manyo chanjo Monday loka chanjo onge. Sani go simu ka penjo isani kata ka una go simu onde ngama go max bar ni kono ando ko kidira ko ma list do ko chanjo awoka de ko ma no me ade sani do ade bedo ko do kata mayo siteli mamoko biro penjo ka wan gi vaccine mar BCG to asebedo kwa chiwo. Jata chenro mag weche thieth kod ler e kaunti ma Kisumu Frederick Oluoch olero ni kata obedo ni moko kuom ute thieth pod ni chanjo manyalo konyo ni kod luoro ni sirikal biro chulo chanjo ne thieth chak dwe manyien ne olani ni chanjo gi orumo
gemnwa chanjo mamoko to ng'iso ni wadhi bedo maonge chanjo to gima dhi timore ni mbele kata chak no igeng'o kod chanjo dhigo nikech gini mae kwayo margi winok mar chanjo ne chalo kamae inyani mondo tem matek kata migawo mamalo omneni yien gi kata mag chanjo gi ogemi mondo nyithindo yud chanjo kaka dwarore. E kinde ni ma piny owacho kokalo kuom migawo mar thieth temo kedo kod dok chien mar chanjo mag nyithindo pachoka e neno ni juma mokwongo mar dwe manyien ochak ke chanjo ma kamago e ute thieth mopogore jokanyo mondo matin mapiyo midhiyo ma kamano kik ket ma nyithindegi e andaki. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Jotuo buora e kar dak ma Kibera koro ywak tok jochiw thieth kaluwore kod mar thieth ma Kianda 42 osebedo lengo kar thieth no to dok ma onge thieth. Riwruok mochung' ne kedo ne ratiro mag jochiw thieth wacho ni nurses ne ogolo jothieth go ka giwacho ni arita margi ni kama rach mokalo. Kata kamano kwayo to dhi nyime mar neno ni arita makare oredi e alworano. Nanga ma Kibera Jacob Odede ole kaunti ma Nairobi kar thieth no obedo kod arita malong'o. Sana sana pale tuladili na wamama wajawazito na wamama watoto chini ya miaka 5 hasa sana. So they're coming for their vaccines, wakujia vaccines zao, hamna madaktari. Yaani madaktari si ati hawako lakini wanahofia maisha zao. Unaona? So tuwaomba na tulazidi kuomba tena. Tufanye kuboostiwa security area. Jotuo no biro kama ng'eny sana ka ging'e ni hospital tiyo kaka pile. But ne gibiro to giyudo ka hospital oloro ogoki full kakunyaneno kata. Koro ne gibiro mang'eny makoro chuno ni kaka wan kaka community Nilikuwa nimekuja kutibiwa na nimepata hospitali bado zimefungwa. Sasa nilikuwa naomba serikali aingilie kati ziweze kufunguliwa tuweze kupata usaidizi. Bombe makati mapaya ndio baru tuwayo kinge maginyalo somo manyalo kwa tayo bombe mawinjo kaka yorno mar chulo dongruok jope losiro mono mar dala radio masumo diang network mar keto somo paro kaka ginyalo dio luyo chimbero bombe mondo midhiero kaka ola kik chak wergi kendo kel lal ne oganda. Soft power. She talked of power with adapt, resilience. So, Kenya sakini mia chiel kabiri tumo angire kama na mate tuolo mo esi musi go tuolo ka sitima mi ko bombe mang'eny biro nono ne ine kaka Kisumu be mondo gibende gikaw paro gi kocha gibende nitie kun mwa waneno magi mago and respect our positions, but the World Forum is a precursor to this World Forum. Recently, we launched the Kenya Ban Support Program, and you had the president, you had the county government to be able to delegate this responsibility
counties to be able to do this? Through this meeting, we are hearing on how practices that can be applied and improve our about the flooding that has really largely affected the urban areas. We are coming out with the mechanisms and best ways on how other municipalities were able to handle them. And through that sharing, when we go back to our municipalities, we are going to adopt those quick wins from other municipalities that are going to help us. Banglo team mar Ethiopia tielo mar adek mag manyo tiko tuke mag pinje duto mag jotugo manyiri ma higi ni piny mar 17. Team mar Kenya osechako timo ikruok ne tielo mogik e kindgi gi team mar Burundi. Kenya biro rakore gi team mar Burundi e tielo ariyo mag round mar 4 gi mogik kapok joloch e kind team ariyo ng'ado tiko mar yuoro e tuke mag pinje duto. Kuongo biro bagi e piny Ethiopia tarik 9 dwe mar kapok Kenya bago ne Burundi tielo mar 2 tarik 16 dweno. Tuke mag pinje duto mag jotugo manyiri ma higni 17 ibiro bagi dwe mar 10 e piny mar Dominican Republic. Our last match in Ethiopia, our training was good, and just we started training in Kasarani before we came to Dandora, but the training is good. We are feeling happy because if we just follow instruction from the coaches, the training will not be hard to make it. Jalo kendo jang'wech mamako rekod e ng'we mag mita 1000 Beatrice Chebet nikod geno mar bedo jaloch e ng'we mag mita 1000 to gi 5000 e piem mag Olympics mibiro bagi dwe mar 7 e boma ma Paris, piny mar France. Kanowuoyo e law ndege ma Jomo Kenyatta bang' wuok e piny mar Amerika kaachiel gi ng'wech mamoko, Chebet timo ikruok mare makare en duogo gi goli e ng'we ariyo. Jatugono ma en ndege no record mar ng'we mita 1000 e piem Prefontaine Classic Diamond League boma Oregon, piny mar Amerika bang' reto kendo bedo jang'wech mokwongo ringo ka 29. To double 5 and 10 na kuja kukimbia kwanza trials to qualify for 5,000 in a good health. Kila mtu ataenda kukimbia vizuri na target yetu wa Kenya ni kurudisha hizo medals zimeenda another country. Bas wadhi yo moro machuok duogo to donje kidieny mar 2 mar chenro mar duol kuma dhi go mbaka chik mar omenda mar higa mar 2024 ber koso rach sani dio bula ka opatin wacho ka paro tiri donjo ka kano numbers wala meno kili kodo ka Frederick kanyo mar dio no jabeni dio ko baka bang daka matin kikid maburai. Oh my God, this is unbelievable. I know, it's amazing. So much more local stuff. Ooh, and we are on it too. Fresh episodes every week. Ready for the kids too. Cartoons, movies, and educational programs. Nice. Finally, some peace in the house. Oh, look at that. They have international stuff too. Movies, great hit shows. Makes you just want to curl up and binge watch for years. Guys, I'm trying to catch up on Single Kelsey. I need tips. Okay, ladies, we're rolling in 5. Is there anything else that you need?
Now that you ask, can I get your number? Shika the new Showmax app today for all your favorite local, international, and kids hit shows and movies from just 300 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Dial *811*495# to get Our Father. You guys watched the game last night? Of course, on Showmax. Showmax iko na bot? Yeah, the Showmax app on your phone. Every Premier League game live for 500 bob a month. Go serious? Oh, no, niambie. Match highlights, previews, reviews. Gold Rush, The Righty Show. I love that guy. And don't forget your documentaries. And you can rewind and pause any game live. This is the one game I need us to rewind right now. Let's go. Bro, I think it's Mike's turn. Shika the new Showmax app today and get every Premier League game live on your phone for just 500 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Lego. Are you ready to turn your Skizzer-tunes into cash? Dial *487*3#. Choose your favorite Skizzer-tune, confirm, and enter to win big. 50k daily, 100k monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skizzer-tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skizzer Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709-767-000. Skizzer-tune, Skizzer Chapa. Terms and conditions apply. Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. I wish I could have soft New Geisha Black Soap with activated charcoal to give you soft and glowing skin. New Geisha Black Soap and New Geisha Moringa. Ai, erokamano kuom ketona Mugi TV kwa secha ko chenro moro mar ariyo mar duol kamogo embaka gi Canon Ambrose Weda en okil en kodwa ka erokamano ahinya kuom wasechegi. Fredrick Okango bende nitiere ka endi jakanyo mar Azimio, erokamano ahinya. Weda we chaka ne kudi chik mar omenda mar higa mar 2024 ni ober koso rach? Luwore kaka king'iye kaka treasury ber, king'iye kaka in kata mok dwa chulo osuru to ywak nitie nikech ing'eyo ni wach chulo osuru en die osebedo ka ywake nyaka ne piny chakre nyaka diere Yesu gere ka osuru ji ok dwa timo, ok dwa chulo kata mana tithe fungu la 10. So ing'iye ni wang'iye kaka treasury, wang'iye gi kaka piny Kenya
kuma antie gi kuma wadwa dhi gi gik madwarore gi gik monego bedie gi gope ma wan go gi misara ma nyaka wachul gi kuma nyaka pesa wuogie to en sawa to kikawo giri moro achiel mineno mahinyi tigogo kuku tinyalo yudo kotek kaka iyudo nyaneno ka dala seme ka wuono gokinyi MCAs kodhi liete to gisiko mane piny tek osuru ni rach to kikone osuru marach to kata nyango manyo wayiero ka slim mana kaka slim to tinde sianda ne ngwenyore no dhi kodhi ka oriembo itinge boda to sani uduogo gi mitoka matiende dongo to magi bino osuru kik wen dieko minyuole pesa katong osuru eming'ado tioro negi to gikawo koro wang'iye as a country wang'iye kaka ji kae to jomoko be ng'iye kaka jochul osuru king'iye kaka jochul osuru to nyaka ywagi to king'iye kaka ng'ama ng'iyo Kenya to ng'iyo ni mondo wadhi mbele tikoni sawa oridore to nyaka wadhi mbele. Iwacho ni ji moko joma ok dwa chulo osuru maneno ni en malo koso osuru no ni malo nikech ng'e nitiere pogruok. Ok ochuno ni ji ok dwa mana chule sa en mana malo ji ywak ni en malo ok wadagi chulo osuru. Osuru ok ni malo osuru kama wadhi kaka piny iwinjo wachno ka wadwaro ni mondo wabed gi ndach lam wadwaro ni ji odhi e university ochul wadwaro ni dakteche odogi ochul pesni wadwaro ni jomoko ter abroad mondo otiegre e yore mang'eny kwadwa chulo gini to nyaka ni osuru ji chul ai maber ni an gi kod okamka wano miwa mana thuolo mar chulo pesa ing'adi mana pesa matin jomoko kaka Dedan Kimathi kata Jaramogi Oginga Odinga ne chulo mana gi ngimagi Kimathi to nyaka sani nikech diere cha osuru mane ichulo en ni nyaka riemb wasungegi kokuriembo gi tudonge ukoloni to gibe gikeni watho kodu Dedan ni e burka jomoko be ni e bur wan to koro pinyero wamiyou geru nderni teru nyithindo skul dwaruru yath ndiku polise timuru gigi koro magi teko pangi tigo budget mana kaka digo budget e odi kae tikona golo pesa kae mama no kel chulo suru to chulo suru be keng'ie maber joma boko kumugik e joma benefit e moloyo joma yudo machamo kukuni boko kumugik gweng to mijumbe boko gweng kubiro ka adwaro 4-wheel drive 10 million free ma ok ng'adi bok chul jogo. Okango ji moko dwa chulo osuru koso osuru ni malo. Iwinjo Trevor Mbija. Awinjo kuma okil kelono. Osuru ni malo. Osuru ni malo kaluwore gi kiwango man ngima. Iwacho ni ting' pek turo jo Kenya. Sama wantie ni mondo mi ng'ato yud kata mana pesa ne moro matin oter nyithinde skul en gima tek ahinya. Mondo mi ng'ato yud pesa moro matin ogero ode moro en gima tek ahinya. Kadi bed ni piny ok turwa nengo ngima ni piny to osuru no be jo Kenya yud mana ka en gima yot. Ting'eyo ni iwacho ni kulipa ushuru ni kujitegemea. Yani mondo mi wadongre nyaka wachul osuru. Gima wan wawacho en ni osuru kik wachul mamalo ahinya mainyowa e sama ting' pek turowa. Mane gima wawacho. To an kipenja tang'iyo bil mar omenda ma higa 2024 nitiere gik moko iye kacha madibed ni beyo to gik maricho ma kapachano ni ok beyo ahinya ema koro nyaka koro wawachi mondo loki obed mabeyo. Abiro miyi example. Bill ni wacho ni nitie gima iluongo ni motor vehicle circulation tax, osuru mar mitoka. Ombija ka en gi mtoki moro matin mane ng'iewo to sama ja insurance mi cover cha tichulo value 2.5% atamalo 2.5 mar mtoka cha be ichulo. Koro ja mi insurance cha ng'ado to tero bang' dala bich. Iwinja? To ka ok otimo mano tichaje. Iwinjo? Koro gima wacho obija ni osuru to ni malo. Namba 2,
waneno ka nitiere gimiluongo ni gikelo gimoro ni digital monetization. Tiende ni jomoko matiyo e weche mbui. Ka en gi biasachi moro, ilande mbui kacha. To koro pesa mabiro wuok e biasachi no, ibiro chulo osuru mar 20%. Gigo king'iyo mos, dhi keto nengo ngima bedo malo. To rawere matindo matiyo gi weche mbui gi, ni kama rach mogik, nikech mane source of income margi. To koro kidhi gogi osuru, to tieni koro osuru ni malo negi. Jogi onge pesa. Okil owacho maler ni luwore gi kuming'iyego. Koro kikaw jowere, to gin ka ging'iye, to en malo. To nitiere jodito ma bende ofuku gi omuoch, mani malo, bank otuch. Okil ang'eni bank ne otuch, ng'eni gik matindo gi oingo. Koro king'iyo joma nie kiwango no, to osuru be ok debed negi malo ahinya. To katieko be awacho ni Ombija, ang'o momiyo ka dhano owacho ni osuru ni malo, to ka wechegi oter e bunge kucho, to gimane paro mano wachgi ni gimicha, to paro cha ok kel. Kiparo osuru ma higa gana 2023, ne nitiere wach moro ni housing levy. Nitiere research moro manotim gi civil society group moro, to wacho ni atamalo 75 no wacho ni bill no rach. Jatend departmental committee chair, jakoma departmental committee chair, no choko pacho ganda. To kokelo to wacho ni ji mang'eny ahinya no wacho ni ok gidwar wachni. To ne gidhi giduoke nyaka atamalo 1.5. To pod ne ji ok dwar. King'iyo machielo weche mag tax mar pesa mitiyo go e simu. Ne ji ok dwar to kel. Koro tiende ni kata wago koko, to pod dhi kadha kadha. Emomiyo koro nyaka wamany yo mar winjore. Ni to osuru ne kwa chule, to ka en malo, debed ni obed revised e yo moro manyalo miyo kata jok moko mating' peke ne ka be nyalo temo chulo e yo magidwaro. Okil, seche ma kiyena duoke mokwonge ka penjo mar penjo. Pang'ang'a gi porojo miwito ne wananchi jo manumu wuondo motuo. Winjo kowacho wach mar osuru mikete mitoka. Consideration achiel mokwongo ming'ado go osuru the world over en joma ko osuru mikwayo osuru malach gin jo mwandu the wealthy. America iwinjo kiwacho ni let the wealthy pay their just part. Kenya waka yore ariyo ming'ego mwandu, mokwongo lowo udi mager gi matokni. Yo mayot mondo jo mwandu ochul osuru nikech gin be magichamo kuku mar osuru me Kenya ka. Lam mineno molos maber, expressway mineno molos malisni, polise mineno moting'o bundegi, ng'eny gi rito mana jo mwandu. Jo mwandu go ema ndara rach poto sani nyo ndaro kethore bano losi jo mwandu go. Tikoni winjo koro samar chulo gigi bedo cho. Emomiyo wacho ni ka in kod V8 kata V10 mar 30 million piero ka. Undiek chulie gimoro matin. Ichulo mana 100,000 kende. Ichulo mana 100,000. Metoka ni nyiewo milion piero adi. To ng'amo nyiewo mtoke be milion 1 be chulo mana 100,000. Ng'ama biro nyiewo moro mabedo tie ahinya minyiewo 30,000 be biro ka gimochulo onge. Omiyo watieki. Omiyo joma dhoge riek. Joma matokni gi ng'eny. An kod matokni mahinga 3. Iwinjo wachno. To kiwinja ka go koko usuru kama wachope ni mondo wayudo osuru migero go kandi migero go nderi mirito go polisi jo mwandu gi jo matokni madongo weda gere ero umbija gere gichulie to wananchi sama gibiro nwe gwe uneno ko sama gibiro magikore ga matokni apato giwuondo osuru momedo onge gene mo wachne gini pay your just share. Economy ni emilose pesa mamuomore bila no.
chul mano kil mano kadi wadhi machielo wachak mana gi achiel miwacho wakwongo go kwan iwacho wach mar mtoka kamano kan gi mtoka mar siling 700 atama 2.5 mana chulo siling 17,000 correct ka ng'ato nigi mtoka mar milion 30 to chulo 100,000 kende ka ber nego beno chulo 750 ere ratiro ka kuri sedonjo gima wacho cha gima wacho ni ya kara kuru in mondo waori treasury nikech ite yude ni gini karo nego dhi malo molo kama sirikal okete iwacho ni sirikal okete matin sirikal dio joma mtokni nigi piny mondo jomwandu to giwano mera uwinjo kaka koro gidwa kero kia road tax gidwa timang'o yet the wealthy should pay their share. That 2.5% en gi bol matin mage kwa jomwandu ng'ama dhi nyiewo mtoka milion 30 ing'eno ko nini ke to dio jopiny kendo dara ni bolosne ma joma ni malo gi monego beni kendo gimiwacho ni joma nigi mwandu monego beni chulo osuru mang'eny to kigo kwan to gine mage chulo matin mae gima temo ng'isi ayie kodi miyo nitie kamiluongo ni baby steps baby ang'o step ta kuro sirikal ochako owacho ni okay we wachak gi 2.5% jomwandu gibiro go koko gidhi wuondo ji liete to ka giduogo to kwase kalo mano to biro mar ng'e ni kata mana fuel subsidy manyochi chuoka joma ne enjoy gi molo gin weg matoki ma ng'ata chiel dengo gi matoka mat V10 matoka ma en mo enjoy ini wuon to koth go yie pikipiki to kata kamano ing'eni pesa ni pod dhi kete nyaka matatu pod biro miyo ji pesa no mondo ji chule fair kori winjo mbili ngeji gete insurance maka koro jo ne bed ni wabunge mono yiero ka koro gen joma reasonable ok gen joma bende oero propaganda ta gidhi to gikoni buses public transport vehicles obed exempted Yuinjo mano. Da kamane kaka timo taxation. Okay mano ka. Mano koro kata ka wena ni bunge kata kana an minister tiko mane miluongo ni public participation koro kelo new ideas to gibedo polished. To ka koro bire TV ka to koro osuru ni malo osuru joma onego bed ni chulo osuru oko chulo osuru. Jomwandu mogero ute madongo flats kana chulo osuru e Kenya ka. Joma tindo ko chulo osuru. To gichuo nikech to gilach sama gidwaro geng'o ji to waoro ji kaka osiepani to dhi in site jowadgi to ji dhi e streets ka koro sirikal okil wedani to dhoge riek to gimomorago oyie ni en to ja mwandu to suluno ok ochul kech owacho ni gini en gi mitokni adek to bro chulo mtoka ka mtoka ochulo mana 1,100 koro ayie kodi okil chulo 300 no to gima ombije penjo ni king'iyo compare mitokni madongo mag milion 30 machalo michungo pincha ni chulo mana 1,100 kende to koro mar mathin mar siling 2,000 mar siling 2,000 achulo 5,000 nikech mane minimum king'iyo mos tiende ni un uchulo matin podi ne wan to namba 2 mane mawacho ni baby steps namba 2 baby steps okiladwa ni idhi advice treasury ni taneno ka koro ine ng'aber mar advice isemiyo gi rieko namba 2 ji adi machulo comprehensive cover nikech wacho ni jomoko ema nigi mitokni to king'iyo mos nitiere joma bende joma dhiero to gin gi mitokni moko samoro mtoka nomiye gi ng'ato okonyego to en ochulo mana third party ing'eni third party kianta bro nyis third party en moro ma kata ng'ato tuomi ituomo ng'ato in midhi loso mtoka in loso mari en chule kar malo 1,000 e dwe to para ni ja third party en 12,000 minimum nitiere 1,000 onge luore gi mtoki third party en 12,000 to gima wacho kilenia en nia jo third party gi gin ma gidhi gi value mtok gi kendgi valuation to king'iyo bilcha ok owacho ni value ni en ng'a mar the third party gi mar comprehensive jatinya wacho ni nitiere kambi maduong' mabiro timo ma to ma nyaka iter mari ni kendi an gima temo wacho ni sirikal notimo gimarach nikech ji biro wuok e comprehensive kacha to ringe third party pesa ma gigeno choko cha ok ane gi choki koro ka ber
to okil kaka advisor mang'ongo molony to dhi kacha to advice gini gimutim timuru kama nitiere mitokni monego exempt nikech sani gi exempt ambulance, mtoka jolweny, mtoka police, mtoka national government, mtoka county government. Koro mede mag public service gi mobedo register mabe chulo ushuru yoro mamoko mondo mi rikony jo oganda. Wan okwa insight kaka wachono. Jo siasa ng'iyo kuma weche dhiye. To koneno kuma rach to konon kikuluka bugonika. To advisor to ng'iyo gini donja kanyo wabiro goli kanyo. Okay. Wane wach mar usuru mar mtoka. Usuru mar mkate ere berme. Koro mkate becho idho malo. Ere berme. Mane panganga mar ariyo ma jogi lande papka. No, usuru bire makati ni bedo matek. Koro adwa wacho ni kaka ng'ama no som economics. Mana time level makalo direct madi university asomo katieko banga som economics. Onge osuru makati. Makati oketi category miluongo ni zero rated. Zero rated means ni kwara mogi ni joma tedo nu makati gi. Ka gisetedo makati to gidhi ka KRA to refund gi gimiluongo ni inputs. Meaning ne gigo to giko ni makati kama mano ero lal gi KRA chulo gi almost 100 billion annually. Koro serikal wacho ne gimoro ni wadwa chulo ji emwa onge go. Makati kuro wadwa no donje exempt tax exempt, meaning ni kuro ng'ama itedwoko ne input onge ted makati ni ebe manyalo usore te usne ji to joge kodhi e pap to lando ni makati dwa med beche kama mane porojo baga to makati be miwacho ing'e beneficiary en makati gi milk. This zero rated joma benefit middle class nyithi wedagiri machamo makati mowinjo gi jam gokinyi gi chak gine mage benefit moloyo achieng' nyonyango mani dala manawe seme kombewa cha machamo rabuon kadichiel ok benefit wadwaro kamikono huyo cool joma bende gine ni pay your full share. Omiyo porojo ma wan miwacho ne wana inji ka liete makawa jumbo de to riambo giae iwacho bana ya ok wabi subsidize numu kati wan jo Kenya achienga nyango subsidize ni koro sani biro tedo makati to ngamutede no uso ni go mane ka musuru di donje ng'eyo maber ni gimomiyo ne beche ne ni piny inputs gi ni duoko ne joka omiyo bei mane gitiyo godo mar loso mukati ne dok piny emomiyo ne uso bei makama ka koro ok duok ne gi pesa to pesa mano ok duok ne gi cha customer ema ni mano giming'eyo kata imi okili gitimo ekonomi ayekodi tema kora penye ya koro ngiso ni beche mukati nyaka idho malo wapenji sukari maji madho techa dak duok ne gi sukari is not zero rated. Hiwinjo wajno. Mogo is not zero rated. Gik ma jo Kenya chamo te are not zero rated. Mana je middle class makati molongo molosi maji mater chame Kenya. Ki calculate the amount of bread mite de Kenya. Adwa ni wawinjre gimoro achiel oki. Yes. Mukati beche dhi idho malo. Mano gima ibing'eyo. Beche dhi idho malo nikech subsidy ma jo serikal chulo. Kwasewinjore mano to penjo ni ang'o miyo idho malo. To donge ma experience. Anga mono gi weya kaka ne. Igeni apenji ni awacho ni zero rating means ni serikal emane chulo joma ne loso mukati to sukari maji madho te is not subsidized. Ugo uwe sukari we work with the company mkate ka ange ni gini teke ni ketiero makati na fili go chama makati tanka loso kana jakombeo seme nitie jodala obo chama inchama mena makati ka wendo biro kata mana wa schools mikati biro de chiele jom koro hii kata hii joma biro TV kagi radio joma kati go gi wacho gino to gori abe tax biro medo gima timore ne gimoro ni jomoko gima gichamo oket jo Kenya moko chulo negi mano good taxation regime has to stop. Kata mana petrol nyocho bedo stopped. Hiwinjo wacho koro kanyo wadhi kae to makati will find its price. Joma dwa chame ka beche ne malo ocham, jomoko nyal chame ocham moko. Koro ang'eyo ni gino litnu nikech ang'eyo ni dhi med. To adiera ni kamene nono kata na wuona setie mujengo. Bing'e ni mujengo kae ndi gima ne ji chamo en mukati gi chak.
No jam jengo motegno. Ne Mano be kende ni mudo gini nyoyo nyalo mopokore. Nyoyo mopokore. Iwinjo Ai makati opija no anyisi ni okil kama loka biro loko weche gi te. Iwinjo kako loko gi to aneno ki imake ikete kona. Gi adiera makende ombija ta. Adiera makende en ni nengo mkate dhi medore. Pesa cha koni duokne ng'ama ng'iewo mkate cha. To kil ong'eyo. Nikech amba ng'eyo. Ni nitie gimoro iluongo ni equality. Ok ni gin jo pesa ema cham mkate nikech ginyalo, to jodhier ka wan to kik cham mkate nikech koro ok wanyal. Nikech jok wacho ni ng'ama ohero. Koro kil wan wadwaro Kenya ma ng'ato ka ng'ato nigi nafas mar yudo gimonyalo e pesa ne. Correct. Mane gima wadwaro. Tok ni koket mkate ni koro mkate ni malo, jo pesa mocham. Gima nyaka timre en ni nyaka wang'i gima oganda wadwaro. Jo piny wachango. Jo piny wacho ni wambe wasetiyo matek ahinya. Mkate ni oknwa chame chieng' Christmas kende. Oknwa chame ka welo kende. Jo weda ting'e neno chame oketo blue band kanyo, oketo jam kanyo, to oketo peanut butter kanyo, to riwe adek. Bas, mano breakfast. Iluongo ni brunch. Dongi. Donki mane gimutimo. Koro wadwa nyisu rabon muwaongo. Nyaka wacham mkate muchamo ni. To kodwa chame nyaka wang'iewe e nengo mowinjore ombija. Nengo mowinjore en ni nyaka odog piny. Namba 2, wan chulo ushuru ni to wamorgo. Nikech kanye kuma wayude pesa kaka Kenya madhi dino buche ma okil gi ringe gi mtokni matiende gi 4 madongo ka. To ka wadhi choko pesa cha, to nyaka wachoke e yo ma ok wahinyre. Osuru michoko e yo ma ok wahinyre, ma ok ni koro iloro biasachi, iloro dukani, nikech osuru koro nengo timo biasara ni malo. Mane gima waywago kendo mbija. Kadwa tim kamano, to jobunge ka sama treasury okelo proposal mar bill, to gikawe gitere parliament. To parliament tere committee miluongo ni Departmental Committee of Finance and Economic Planning. Economist miwinjo kame. Planning. Koro joka kawe kacha to komite tere gimluongo ni public participation. Ei public participation sani mano rumo koro gidwa invite stakeholders. Kanye makoro anadwaro koro moromo ga jwang. Dhi uru joma nondiko memorandum ka. Tu konwa bunge ni gimuneno. Mukati biro dhi malo, kik dhi malo. Digital content ya pesa dhi malo, rowere biro koso tich, kik dhi malo. Weche mag M-Pesa makoro ung'iyo ni rates biro dhi malo, kik dhi malo. Gigo duto te kusewacho to ka gidagi. Okil, ka gidagi. Ka utamoru jobunge ni ok uloki, to bende nwana mana kaka watimo. Udok e ndara. Anawacho kamano. Okil wapenjie gimoro achiel. Kawuono jo Kenya Association of Manufacturers nodhi e mbele od bura. Giwacho ni gini dhi miyo ohandgi wuok Kenya ka kadhi Uganda gi Tanzania nikech usuru ni malo. Institute of Certified Public Accountants jokwano ISPAC odhi e od bura. Owacho ni gini rach jokama. Institute of Finance and Economics bende ochako dhi e od bura. Owacho ni gini dhi marach. Jolony gi te iparo ni gikia gima giwacho. Jolony gi te. King'iyo sirikal mar Uhuru cha, ne giloso mna kamano. Sirikal mar Kibaki cha, be ne gilose kamano. Mar Moi cha, be ne gilose mna kamano. Mar Kenyatta yati, be ne kamano. Wacho ni chulo osuru ji ok dwar. Moloyo jomikwanogo, magi luongo gi kisungu in a capitalist society ni bourgeoisie. Joma represent jomwandu, property owners, capitalists. Gino gidwa chulo osuru, gidwaro ni gikaw remo te, tok chul. Tok mondo country ni odhiyo. Jomwandu ka bwana ni nyaka gol pesa. Mwandu nikech mwandu no los mane Kenya ka. Mondo wapuonj go wapuonj go jogona, manie gwen kucho makata uniform onge go. Timo go balance. Kate polo Nyasaye wacho ni he who gives to the poor lends to me. Koro jomiwinjogo gina gidhi nikech gidwaro ni giyud maximum profit. Gidwaro ni gichweri remo. Sirikal nyaka bi magono ke remo to kise nyodho remb ji e Kenya waka. To nyaka golo osuru mwalose go ndara, ndigo jopuonj mapuonjo nyithindgi, mwatimo ang'o. Omiyo Kenya ka jodongo mineno sani kiromo gi jadung' moro ng'ama ni malo kata mana umbija kama. Tibiro yudo ka en from rags to riches. To rags to riches to kiluwe maber, tiyudo ka gimogole oko en mana somo. En mana ng'owa? Somo. To dine ber ni ji somo kaluwore go fuk min ge kata wuon. Ng'eny ji ok du somo. En mana ni jomwandu gi nokoni gol pesa.
osuru wakawo kuomi mar mitoka ni wakawo to wabiro tere Ministry of Education. Omiyo taxation to jite nyaka ywagi to nyaka time. Kineno ni no kidwa golo osuru Kenya ka, idwa dhi Tanganyika, idwa dhi Uganda, kuro bidhi yudo osuru. Kidhi Amerika, idhi yudo osuru. Onge piny moro amora, onge osuru. Ng'ama tamore chulo osuru to onge okil, to apenjie gimoro achiel okil. Ere ber ka koro seche mima igolo osuru kuom jopiny to gima gichak ginene gazet en ni office deputy president dwaro bilion 10 mondo ginyiew mtokni manyien, milion 100 ginyiew mtokni manyien. State House dwani olos State House 11 billion. In ang'eni eri ni jamwandu inyiew mtoka higa ka higa. Wachaka ne gi milion 100 ma office deputy president dwaro. Ben ratira dier ne jopiny. Ujuogo osuru to joma ni malo ema nyiew gik moko mag. Samane Uhuru donje telo. Uhuru President Uhuru Muigai Kenyatta. Midile modonje telo na State House. To gima no opwoga ma pod obwoga nyaka kawuono. Ni State House ne chwer. Chwer leaking. To stairs nigi bao makinyono to ndeke ni jot alawa. Sani sababu biro marach. Kikwa ketu president nikoro oringi mko pote. Okil president oringi mko pote. Wana enega kwa rengo ka. Kada mlana uon. O kawach nango anyalo rengo ge vits. Anyalo rengo ge probox. Wo Kisumu saa ngwen. Achupo kasa. Sami luongo jisa kur ka donje ot. To nikech nyochi luonga tijagi luonga koro dhi no kasonga. Do me akona temango abiro. Ta abiro by road. Kuru dina biro ge vits at 54 years. Kibede vits chakama. Kisumu nyaka yudo muchi. Nitie gik moko miluongo ni for speed and convenience. President ko wuok adhi America. Koro ano oting'ri gi ji e KQ. Ni koro one modest. There are things you don't. Kidhi kaochi. Okawai ni president de kaochi. Nitie kaka jipango. Omiyo gimoro muwayo ni koro no lwenda nyaka beda beda. Lwenda deputy president state house nyaka chwera ni because wadhier to that level. We are at 3 trillion selling economy. Yes. Or kaka state house kata out deputy president emwa receive foreign dignitaries in the sitting room of the people of Kenya. Idwa ne ka ng'ato biro to go wang'e. Kata Biden kubiro ka to chiko kuro. Kamala Harris kubiro to chiko kuro. Koro konrenda ringo ka. Yeyo ringo. Joturo wa bedu joma bede. Yeyo ni kati. Shabi pili wande. Ombija okil olicho. Ingeno olicho iye. Ano kapar ni samane ingeno Uhuru ne osiepne. Ni kodonjo stero ka ni koro ni en pig ma chwer ma no ula. Okapar kamano. Mana kage mo machudo gi mo matin minyalo din mana kata gelam. Kona mo matin midino. Okay, billion achiel nukta ariyo. Dino kona midino mana gelam. To mitokni miwacho gi. Ing'eyo nyiewo mitoka higa kaiga ni in koro no oyieri kawuono Mbija ne president. Ni mitokni mano nyiewo higa mokalo ka. Kane pok nikoro kidwaro Lexus L500 mangane giringo gi. Idwaro kia nango. Mano e gima jo Kenya ywago. Ni wan ijuogo wa usuru mani malo mondi bed rigo. Chik wacho okil nyong'e malong'a ahinya. Chik constitution wacho niya. The burden of taxation ting mar osuru cha nyaka wapog maromre. To ka koro jomoko to gino gidwa pogo maromre, gin gidwa ne gikaw ging'ire. To kendo chik we chak kono wania ni osuru michulo cha mondo tim go development equitably maromre ne ji te. To en koro development odwaro mana mare kende. Jatend piny no wacho ni en kong'iewo ode cha nyaka upgrade 1.2 billion. Odwaro mitokni manyien. Ruto ma president be wacho ni state lodges gitu gi state house ni nyaka koro wakel gi mar naneno ko lose maber moketo gi moko ber ndi to at what expense to de kete malo makoro chala en gorofa ma ilicho go iye ma to ji to chandore mane gimo wacho kata inodi oki in gi nyithindo ageno kamano to ni in koro bedroom ni ema nyaka bed man gi stairs carpet mared to kuma nyithindo ninde cha to koro yomi wacho gima kale mano bed maber okil wabedi uru joma longo wayuru jo adieri gima duong' madiera makende en ni state house wadwaro maber ndi Kamala Harris obi odonji maber ndi to moderate ng'iye ni jogi ka mitelo ne ka hasla mani wacho ni an kama kabola mo mapiny ni tich yudo kabola mo mapiny ni
katela tieko ka bola mo mapiny ni to yore olosi sani koro osuru ikawo titero mana State House mondo ger udi odin korot otimang'o to joma noketi ka tikonoge ni un rituru mondi wachwa bro ng'iyo bang'e mano gima waneno wa ler ne osiepane nitie ingeni kiwuothe tiala la tibi mahenya to king'eyo gik mamiyo gigi bedo expensive kata mamiyo odi nyalo bedo expensive ok en ni nokel rangi to wel tiles nitie security installations minyiewo from specific vendors. They have specific costs. Ineno kata mnaketo cameras in the city of Nairobi. Barabara kende. Dipenye nengo. Inbende kia akati dipenye nikadwa keto cameras moka par. Around Kamedaki. En pesa di. Tomago cameras ma basic minyewe duknegi. Nitie ma specialized. Koro gi yes, my president. Please. Mabe sani omede gi usuru. Aso meka. Anino ka en alufu na chiel miario prabio. Koro gi sami milioni ya. Ni State House and state lodges bedo revamped. Ok nigi bedo revamped ne kia Okay, tiles. Okay, miro rangi keto tiles. You make it maka president onendo. To Hamas kata Al-Shabaab. Ok ni no dero basic grenade. Basic grenade no ka president ni ejoa konyore. Neto goro president oto. It is more costly. Wakono mera. Grenade moko michoko minyo isiligegi. Mago cannot threaten our country. So please understand it that way. Kinene kama no tibiro ngeno okay. Metoka wa idonye metoka ma president ngoko. Kidake Kenya ka. Ineno kaka kata mna mto governor. Kata mna mto KMC. Ineno ka Kiriembo. Kidongo ka Kiriembo. Kiriembo ke maana tokundara koni tene tokundara kocha to the kocha. Within 1 year. That vehicle kata an kibiro uso ndako na ma usero ko mamo minyo ga again and again. Ok nyao ga ni beto ini ngeni ngama samuro tonglo na ten kenya ovis ni mo tidoyo iga uchie. Idoyo ma kineno bam tichumo me o wani ba kore kidu kore kido honye mag serikal ni 1 year. So it's done. Never me have to be replaced. Koro kare go ko we ane gi wach mar udi bag State House. Koro waduoge Eco levy ka. Yes. Dhi miyo nyaka bech mafuta mitedo godo ni idho malo. Ere tiende. Mafuta ero koro jo matedo mandasi koro god mama ma tiyo godo e kona beche dhi idho. Ere berne. Ineno. Ndiek nyathi ineno. Ni neno kaka floods otimo. The cost more they spend kwa loso gonderni. Nyithi wanyoni ndes udi. Jomaka wachulo jopuonj to gine udi. Their life is being cut short. Problems increase. Nikech wach mar climate change. Wanyalo tamore ma wagine nikech wan wadwa chamo mandas, wadwa chielo makati. To Wangari Maathai wacho from her grave ni nature does not forgive. Oko forgive. Koro mano goyo rukoko. Tamre uru, ano tamre uru. But nature does not forgive. Emo miyo nitie moko. Makato tek. To Jaramogo Oginga Odinga no wacho ni nyaka wati okanda. Otek. To nyaka wati okanda. Parie diri mane riembo msunga Kenya ka. Kata mana diri mane koro wadwaro multi party. Mano koro yudo ka tegni. Adhi nyaka ka utera nyaka Nyati House. Nikani timo lwete ni. To jomoko wa ni biro ngado. Wako unapana multi party nyaka bie Kenya. Kayuat generation olwar at a time. Manitie price manyaka gichul. It is better they pay. People like Jaramogo Oginga Odinga. People like Kungu Karumba. People like Dedan Kimathi. Generation ge mano fall ni nyaka geriembo wasungu. To wasungu bedoko ni wanego nigo na nigo uru. Dedan Kimathi to jomoko nok gini. One generation which of climate change biro tieko. One new measures to ensure ni nyikwawa gi nyithindo will get a good country. Muma wacho na good man leaves an inheritance to the children of his children. Omiyo wengi matene wach mo kia bech mo dhi malo kia ngo
ng'e ni it is our survival as a human race. Ka koro wetie kupono ni chekni okalo kaka en nikech higa mokalo ben wago kaka mbaka kama to kala ang'o madhi timore kaka jo-Azimio. Ombija kapok aduoko mano ing'eni okil awinjo ka okuot mo madiriyo ochalo jakristo to mo kuot jadolo kanon jadolo be aba ang'e ni mo be wacho ni kik uchoke moingo munyalo choko e weche usuru onge gebu ka de mano nigiyeyo to koro winjo Ombija penjo maber ka dipo nono ni okalo to jo Kenya pod dhi mana hinyore nikech public participation mitimoni to onge tiende mano to biro nyisi nikech jogi oseset target okil ong'eyo ni joka oseset target ka en 3 trillion tikele 3 trillion kata ing'ado Ombija nyaka negative payslip ting'ade nyaka ochop 3 trillion mondo los ndara oger udi otimang'o mano kare to jopiny nigi alternative gin gi ratiro mar kwedo wechego e ndara gin gi ratiro mar chenjo chikego katiyo gi mjumbene e od bura to wan wachak e od bura nikech koro mjumbe ka mjumbe mari ing'eyo ni chieng' go kura mar bilni obiro bedo kacha mokwongo nyise ni bede od bura namba 2 nyise ni nyaki ping weche madhi keto ngima wadhi malo koro jogandawa wanyisou mjumbe ni cha chieng' go kura kacha kadi po nono ni pachi mani miyo joka cha gitamore tigi mjumbe ni to ka gitamore winjo mjumbe ni to wuog oko okil Ero kamano sa koro mayo wawang'o oduogo mana ero kamano sa koro serikal okelo to kendo odhi kalo gomo odhi kalo wajumbe madok konyo improve madok konyo mondo lose orie propaganda go propaganda makati beche di medi kiang'ang'o proposals malong madege wacho ok ge wach kata kamano wabiro medo wacho gibiro losogi osuru wachuluru jodalawa an ba opekna chulo osuru ng'ama dwaro onge to Kenya maber mandara dhi chwato polisi mako bunde ya kateringo gi mtoka nyaka dhodi te ogoni sarut haleluya chuluru osuru kendo ya kaino jaga chulo gi miluongo ni fungo la 10 ero kamano kano na Bruce wenda ukiri gi Fred Kokango jakanya Azimio ero kamano inyo kumwesi chi walura ni chino marodul kanyo obro nende kendo Sunday.